oganda. Koro Wilberforce okida temo fuone kendo temo wacho kaka ong'e korka kore gi kaka oparo ni piny owacho ni koro riembo piny. Gik mosetimore mowaseneno, jatend piny osebedo kalimbo gwenge mopogore opogore. Ji to ywak ni ngima pod tek kendo ang'o weche mowacho gin gik mabiro ma samoro biro kawo thuolo malach ahinya. Limbe mare sani kawuono e gwenge ma kaluo. Mana kaka na penjo motelo. In iwuon kaka ng'at ma wuok ka. Ineno ka gin gik ma nikech waseneno. Ndalo moko sirikal mokalo nochugo nyaka komiti mano tele kod moko kuom governors ma wuok alora mipidhe niang'. To nawano ka ripot obiro gik mano paro ni dhi chier nokuchier mapiyo. Kawuono jatend piny odhi e gwenge mag Awendo wacho ni nitiere gope moko makoro owit oko. Gina weche ma samoro ng'ato nyalo biro godo e piny mondo mor oganda koso gin gik madieri nitiere e iye. Ka wang'iyo ka nyaka sirikal mar Kenya Kwanza nendo nyatelo nyaka sani. But number one, ker ma wan go mar Kenya en ng'ama otimo literature. Opango dhoge bith ka gine. Kamoro beti mang'ado niang' Sony Sugar miwinjo wacho. No winjo binwa onyiswa ni an nya say right off go wite manyo Sony ni godo. Kendo koro sani aseyawo board ma timo achiel, ariyo, adek wasetimo. Kaduogo abro nyiso kama wagike. To en mare ni kobiro. Tumepanga hiyo maneno iko sawa sawa. Koro ogik kama koro jopiny nyaka bed mawach ni to ng'ani tumepanga obro tieko karang'o. Namba 2, ing'e shida ma bende ker nigo. Onyalo bedo gi chuny mar konyo gigi kendo timo gigi. To jomoluore kawuono ne gin Uriri, TTI. Tawinjo ka CS ma bende achiel kuom joluo wacho ni wan koro kaka wan ka wabro tiyo kodi ok wabi wacho wach siasa. Na paro ni kata kaka CS mar jaluo mong'eyo thagruok mar niang' gi kaka jopiny chandore nowinjo nyise ni magi matung'eno shida magin go joma chalo wuoda wendo ni en adi gin ka gidhi to gigo siasa mar ODM ok gigo siasa mar jopiny. Lakini gima ng'eyo kama bede ni en ni ng'ama notero ker Uriri with the track record mang'eyo kok jogi okethe man mak nyamita jogi kok okethe tang'eno bro timo follow up ma at least oria mana winjo ko wache ne odwa timo marketing cha ng'acha timo follow up onyalo timo follow up gi ker magini ger to rachne ka jogi ko duode matin to gigo biro bera story o biro Uriri kata bidi par to onge lokruok mwayudo. Na winjo ko wacho wach gogo a very beautiful idea en ni wadwa loko gogo wagol giche 2 megawatts to 8 mano ng'en kata kama dake koduogo primary kacha nyiso ni kata stima koro dhi bedi to ibro time karang'o George Bat mane shida man go gi jogi tutapanga tumetenga ena tume makata Kiswahili ni kama dena bedo ng'ama ndiko Kiswahili dagolo gini nikech jogi gina gi template adi achiel sani koro ker ne dhi kinya en gi gine en gi cabinet meeting Kisumu. Wonderful. Ing'en ma is the first time maker dhi bedo gi such kind of a meeting. Yes, jatend piny mar Kenya. Perfect. Shida ma entie ni cabinet secretaries ahinya makonyo keto magwa gi felwa jogi makoro no winjo push mawach ni nyiso joka ni idhi loso ne gi oria market mano North Kanyamkago. To gi push ma ker ok nindi to shida ma ka giduga Nairobi ka gichako siasa mar ODM miyo gi sleepless night then wacho ODM giketo kando to gidonje dongruok de giber. Iparo nade